Kawachako ne pisasa mag duol marango weche mag mibadhi pachokai EACC okinyi makawuono nomonjo kar dak mar gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi. Chal makamano chuno bila tiyo gi iro malungo wang' mar keyo jopiny mane temo geng'o meko mar Wamatangi. Wamatangi kaachiel kod pisasa moko chiko ma kaunti no itudo kod tiaritha gi omenda ma kaunti no kod keto dwache en owuon mbele. Gi sani Wamatangi osechopo nyaka apise mag duol mar EACC kama biro dadhoge kalura gi ketho mitude godo.